adek mago moko kuom okenge mabende pod iketo kendo ng'iyo mar tieke. Piny owacho ogolo omenda maromo siling bilion 3.9 mano mar siro somb jopuonjre mawuok e familia mang'au mantiere hikgi mokwongo e mbalariany mag piny owacho. Ma en okang' mokwongo mabende piny owacho golo omenda mag scholarships ne siro somb jopuonjre e mbalariany e bwo lai manyien mar siro somo e yor omenda ka jopuonjre 115,000 biro yudo omenda go. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. En fuong'ruok ne jopuonjre ma johiga mokwongo e mbalariany mag piny owacho misiro sombgi kod sirikal tok migawo mar somo golo bilion 3.9 omenda mag scholarship e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre e yor omenda. E oboke mar migawo mar somo ne ute fwambo, omenda ni biro dhi ne jopuonjre ma kwan gi 115,000 manoyie kwayo margi tok koro kwayo ne migawo mar somo chenro manolor tarik 29 dwe mar 11 higani. Omenda ni ibiro or achiel kachiel ne mbalariany kuonde ma jopuonjre manoyie kwayo margi mar yudo omenda ni some. Omenda ma japuonjre ka japuonjre biro yudo otenore kod kidieny mokete kod migawo mar somo tok nono yuto mar familia ne. Kochopo tarik 4 dwe mar 12 higani, mbalariany duto biro bedo ni oseyudo pok margi. Golo omenda ni chopo kwan duto mag omenda ma sirikal osegolo higani e siro somb jopuonjre mag higa mokwongo e mbalariany nyaka bilion 9.2 e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre tok yange kod jatend piny William Ruto tarik 31 dwe mar 5 higani. Magi timore kata obedo ni ng'ur pod nitiere e kind jokanyo kod jonyuol e wi chenro manyien ni mar siro somb jopuonjre e mbalariany. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Johand thieth mag Jua Kali maromo 40 mawuok e kaunti ma Siaya odhi e nyasi mar 20 kod